Oyaore nya kwara Mogajwang en apar gariyo tok sario marokinyi makawuon waro kini machiegni chenro makaka wanene ma chenro kende e piny luo mangima ma bende kolo kendo fuono kendo mulo thuk weche mopogore opogore kod dwaro makende mar miber gi ng'eyo kaka jawinjo kendo janeno marwa. Chenro ni biro ni achiel kachiel e Ramogi TV kod Ramogi FM. Nyinga en Otieno Makajuma, ano kanyo ka kweth mar kaka wanene oseyoro ka kendo en kinde mowinjore malgo kodi mbaka nyakwara Mogajwang. Akawo thuolo mar wako jowetewa kinyi makawuono mondo wachak mbaka ne weche thoth. Ang'eni sa biro romowa mar wacho weche ma wan go kinyi makawuono kaloro koda kaka wachane kawuono. Yie mondo akawo thuolo mar wako Senior J Bonyo. Senior oyaore. Okwe ma Kristo. Yiru piny maber. Nyasa nokurita maber ahinya. Geni sami wacho no yaore to jomoko Australia chamo lunch to wacho ni gini winjore piny mangima. Koro kingeni sami yawa ni to giworo ni to jogi kore gochiewo. Aru maber. No nega wach ni oyaore East African time. So mane kikete maber. Okay. Kechingeni kisewacho ni en piny mangima. Jomoko bende pod nindo gichiewo chiwo mondo giwinj. Joma ni America gi. Koro gichia gi earphones gikete itgi mondo giwinjie. Ma YouTube bende nono wa YouTube gi Facebook live. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Kinyan maber. Nyasaye otaya maber weekend. Kendo koro ber na ka waduogo kendo warado gi jowete wage. To gi ji duto mawinjowa kendo nenowa. Radio Ramogi gi Ramogi TV. Kamano. Erokamano. Nyakwara preso yaore. East African time. Jomoko wache no saore. Jomoko wache no saore. Kopuonjore do luo to ipane ang'o mi wache no saore. Jomoko wache kama. Osaore gi do luo ne en tok sang'wen mos mag konyango kanyo. Oseyaore. Oseyaore. Yes. Oseyaore. En oseyaore. Yes. To koro ng'ato kete machuok nikech saa ng'eny gi. Koro en osaore. Achiewo maber. Okay. Ang'eyo ni jo kaka Jay osewacho nitie joma pod nindo, nitie joma koro kochiewo, nitie joma osechiewo, nitie joma go tich. Wan gi team maduong' ahinya pinje maoko. Piny Amerika kujo nyamera BTOP. Chene wawuoyo godo joma mokalo kongisa ni seche moko chune mane nyaka to koro keth kata mana nindo. Mar mondo mi embo winje gik matimore koni Ramogi TV gi Ramogi FM. Koro en gima kare mana kaka iwinjo wachane nikech weche mwakologi ok wakolgi mana ne joma nitiere Kenya ka kende, to nitie joma bende nitiere kama chielo mopogore gi Kenya ma ka wawuoyo kata kwa wacho weche kata kwa mulo gima mulo ngimagi to lokruok bedie. Ne gin giwegi to kata jogo moluoro gima nitiere pacho ka. Odira obedo maber Victor, kata obedo ni maricho to wawacho pile ni ok ginyal leo ma ok gitimore. Ne waneno masira mar nyathi mane ondiegi ongamo gwenge mag Naivasha, kendo ma ogin gik manyiso ni wamed mana keto arita motegno ne nyithindo. Ngende sani kod dhi lor skul. To kuonde mwadakie gi gik mathoth yatimre, nyithindo samoro nyalo kwayo alanda, ginyalo tugo ahinya. To gik mamoko nyalo timore. Samoro jomoko bro kawo wuoth madhi pacho. Samoro nyathi dwaro mondo mi opuonjre ng'eyo idho yien ka koro wuodi ma wancha. Nairobi ka samoro kong'iyo gi yien koko dwadhi idho maembe moro mondo ponie. Koro nyaka to jonyuol beda motang' ahinya to e thuolo ni makoro iloro skunde. Koro aparo ni en achiel kuom gigo mana wacho ni nyaka tamule okinyi ni kapod ok wachako chenro. Erokamano. Wach mangima mokalo. An be kawo thuolo mar kwayo chang mapiyo ne jafwambo gi keyo mano Kefa Otieno manyocha joma undu moko monjo e ode Nyamasare Kisumo. Chandruok mar arita kwe ma ok osebedo maber e city ma Kisumo kod alwora mare osebedo ka kelo penjo mathoth mar duoko. Yande ka indi otim lokruok gi National Police Service ne OCSS mamoko e county onogo ma Kisumo kotesede obila moko masanja mayudo e county no ma Kisumo. Wan kod geno ni joma notimo tima kochno serikal biro rakore kodgi kendo biro makogi. Ne jofwambo wetewa duto tema Kisumo elo Kisumu Journalist Network KJN gitende jofwambo duto te wakawo thuolo matimo mos ne Kefa Otieno gi joge mane joma undu ne omonjo e ode Nyamasare. Tinende odhi nyime kod yudo thieth e od thieth moro e city ma Kisumo. Chang mapiyo Kefa jandiko Wuda Wendo, Nyasaye ni kodi wan kodi e yor alam bende. Governor oyaore. Mose nyikwara Mogajwang. Erokamano ahinya moso nyikwara Mogajwang no yaore urudito
kamora mora ma uchiewie okinyi makawuono jogo ma samoro bende no chiwo chon kaka jay wacho kata maku kadwa dhi nindo wakwayo ni wahi maber mar Nyasaye Victor amor nikech juma mokalo ng'eni duondi nyocha no poto duondi no twere nyocha no tami chopo to kawuono injo ka duondi ber ng'at no ma ikwe so nyota no lal gima chela nno ka ne kwar Perez kendo biro kawuono ko kuot manade ngeni je nyocha na odwa kike gi jenzi juma mokalo odagi ni tindi no kumidekre miso dwe ba eche macha miso cha benye luno gole mwisho mano miso dwe ose donjone to en mara ni odwa telo molo miko manade aujadi to ngamo tudore gi jo kalamka anga osiepe char molo gacha ero kamano biyo je mana ka ko achun jatoko ok ng'ongne ung'iyo gi jatoko ero kamano biyo je yachu mos makende kawuono ne obila duto mapacho ka biyo je afwenyo ni obila ahinya jo ama winjo dholuo jo keto ga chino mar kaka wanene ahinya ki yudo feedback margi to samoro gikoni obila wambe watiyo mana tijwa maber ntiere mana kuonde ma samoro gibede gi ng'ikruok ariyo adek lakini ne obila duto ma keto ga kendo winjo chendo mar kaka wanene wamiyo gi mos makende ka achiel koda inyalo paro jaduong' Diege ma obila mantiere Mfangano kacha ma inyalo paro chieng' ma wadonjo ni tip to gi kaka no kwanyowa to gi kaka otayowa gi obila maduto te mamine gi machuo wang'eyo ni kinde duto giketo kanyal luongo nyinge gi te to wayudo mosu kendo wagoero kamano ni ukete ga kaka wanene kendo wero chenro ni kamano Victor ero kamano ahinya nyakwara Mugajwang' elo nyawadwa George Bati ma bende nyocha omakona ka onge agoniro kamano bodong' ahinya wuod Suna Migori kamoro moro ma intiere kuom okang' manyocha ikawo mar bedo kod tima kaka wanene nyakwara Mugajwang'. Wadwa chaka weche thoth kaka nase wacho motelo kacha gi sama koro wan go ni nyakwara Mugi. Dibeni duond bura mar ODM Bagni ma lora kora dhok ma opogore ma bende jotelo mag ODM osebedo ka golo achiel kuom gi jagoro maduong' Edwin Sifuna. E twak mare gi tipo ma Citizen TV Edwin Sifuna nowacho weche ma bende jo ODM mamoko wacho ni chal ka gima kiko it jokanyo mag ODM. Kagweno pok omuonyo bando jatend ODM Raila Odinga nyocha oloso kachalo kadok ne jagoro mar ODM. Jakom Raila Odinga wacho ni e ODM e yor loro ratiro ma demokrasia ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar wacho pache. Chieng' odira mokalo ni nyakwara Mugajwang' jatend ODM Raila Odinga wacho ni chal ka gima jofuambo mamoko ne ok oketo wachne mano wacho Kakamega kaka dwarore kowacho ni gin giwinjruok gi duond bura mar UDA maloso broad based government. Omin mare maduong' Dr. Buru Oginga youth leader bende nyiso Edwin Sifuna ne opare chien ong'iye kama jagoro machon Ababu Tofik na Mwamba nitiere mabende weche ma ne owacho mokikore ODM ne chal ka gima nomiyo mote bade. Winyana kaka weche no bedo juma mokalo chien mar mondo mi waket gini kaka dware nyakwara Mugajwang'. Kapok oikore kamano senior wachnika Sifuna loso jakom wacho ni ene jago poro ene jawache lo party mar ODM. Chal ka gima ODM Bagni koso ntiere karata moro magigo e iye ka. VOJ duond ODM en nga Kichik gi kit chal kata structure mare jagoro emonego beni wacho weche lo duond bura to ODM ok en ODM ka onge jakom Raila Odinga to weg ODM gin jomage ok en mana jakom baba to gi members ng'ama nokuongo wuok oko mowacho ni kaka ODM gibro dhi konyo Ruto mondo giti kode nikech Gachagua thage jakom youth leader mano kungu wuoyo youth leader no Dr. Buru Oginga notimore koso notimore in fact mana ka wane chenro ka koloso ka en iyo sia kocha to loso okawo ndalo moko adek kama to neno gima nyo wacho cha katimore bas bende nyaka ne ODM wach ni giriwore gi Ruto gitiyo kanyakla bende Sifuna osechung' chieng' moro mowacho ni riwruok no oriwo lwedo
bende nitie gima ber mosewacho nitie gik mosewacho e wi riwruok mar ODM gi UDA. Sifuna to pok noloso kata mana chieng' mane iketo kogno cha mare noneno ng'ama nochiwo mane nindo jomong'e somo dend dhano bende loso ne wacho ni bende ne i gini koso gini otimo no chune go achuna. Koro ang'o miwa penjo ka ODM bagni ka koro nyodhi oloso kendo TV ma Citizen ongiso kite oko wacho gik mo wacho ga pile en ngani koro oko wacho gi liel oko wacho gi flow ma Senate oko wacho gi Twitter kumolose koro biro wacho gi ang'owa e ka ji mang'eny winjo ano kapar ni ODM bagni Sifuna ema bagni to Sifuna bagni nikech weche adek. Mokwongo Sifuna pok nohero twech achiel mar UDA gi ODM to ene jagoro mar ODM koro gini pod thago chunye pod thago chunye karibu dweche auchiel nyaka ne jogi ndikre ang'owa e gini kech gini donge gindikore dwe mar adek sani wan e dwe mar abiriyo wadhi e mar aboro en karibu dweche abich so gini pok odonje chunye ni gini nitie so ene mobagni nikech ong'iyo ni to gini mana somoni to gi chunya ukayiego so mano mokwongo ene mobagni mar ariyo Edwin Sifuna ng'iyo ni to future mare e siasa kani kanye nikech en achiel kuom josiasa ma e pachoka ma hinya to rowere mag Gen Z gi gitemo riwre godo ong'iyo mbele to kidwa bedo jasiasa e higni mabiro tineno ka Gen Z wacho ni gir Ruto ni rach tibendi timang'owa nyakikwed no rach monde ka gipenji higni 10 ni to ndalo mane wakwedo marach in ne in kanye ne in kodwa koso ne in kodegi. He must stand to be counted. Or protect future mare siasa ka. Maradek Sifuna ong'e maber ni siasa ma Nairobi ka itemo ng'e ni to ka ji odhi e kura 2027 jomage mabrogo kura mang'eny e Nairobi ka gin jok miluongo ni middle class emodeta e kagi to gin ema giwacho ni serikand Ruto ni okosebedo kodgi maber kaluwore gi lwete mokawo nyume pay slip gi mogole affordable housing mogole SHA ma koro nitie kaka pay slip no timang'owa ong'wony koro ng'ata ma support Ruto sani Ruto ma kawo affordable housing e msach gi to kawo SHA 2.7 e msach gi ni ok gibidwaro unless giyogol magi jok mang'eny mago kura Nairobi ka en senator Nairobi ka ok apari en Sifuna bro wuok Nairobi ka ni dwa dok Kandui dhi manyo MP kata Bungoma dhi manyo senate Kandui kono nosetemo ga happen ndalo moko gi ODM mogore piny noyombe nomination mag party emomiyo nokele Nairobi ka kigo mbaka gi josiasa ma Nairobi ka to nitiere tam ma gitiyo gago giwacho ni nokele mondo wakonye kaka jagoro mar party wamiye lemo mane kaka giwacho nikech en Noah Kandui otema pani 2022 2017 uyombe nominations chako temo 2022 to yombe ekokele Nairobi ko chung'ang'o senate ka Jubilee osewacho ni gikawo gavana koro senate owene ODM no kony kore gi Kisungu Maler koro magi emong'eyo to ken kata Sifuna kende
Mano bende gima thago Babu Owino. Tema thago ji kaka Caleb Amisi. Tema ji kaka Anthony Kibagendi. Magin jo siasa ma hikegi gin 35 nyaka 45. Ginyo ni pod gin gi higni mathoth. 20 kadhi mbele siasa ka. To king'iyo trend mar jo mago kura midhi ndik mang'eny kapono ndik ji kura to gin roweregi. Koro roweregi ting'eni mlaka kanyicha wacho ni Ken Mugagirigi dwaro instant coffee. Gino gidwa chai mochwak mochwiny mokete chak to kete majan to chungi to kete birika. Gin gidwaro mikete birika masitimane. Tiolo kombe, tiecho sachet, tiketo, timede sukachi, timadhe sano. Kwara ne wacho ni chai miko ni tigo. Bahas. Mane maber. Mane kama Sifuna Giring'io ni to Gen Z gi jo matindo gi to gi jo middle class gi. Ere kaka wabedo option margi ka ji odhi yiero. Emomiyo wacho gik mowache ODM gi nikech ong'e maber ni chuny ODM to nie broad base. Chuny ODM to tiyo gi sirikand Ruto. Kata giwach mna ni en nyaka 2027, kata giwach mna ni en nyaka 2032, to gin kode. To ento formation nok tima ng'owa ok berne. Nikech ogo kwande mambele. Emomiyo ayie gi Raila Odinga kanyo wacho kagin kaka Mega ni Sifuna nigi ratiro mare mar wacho pache. To kendo nyo wacho maber ni Sifuna spokesperson en duond ODM. Yes. Kata kamano. Ewi riwruok wa gi UDA kata gi Kenya Kwanza. Party poko bet piny molose. Ngejocho wacho ni CMC onego bed romo jumane. Kata juma mokalo no ne giromo. Magi golo statement. Yes. To gimomiyo akoni Sifuna bagni en ni par ni Raila Odinga notimo interview gi jo NTV. Mana Jumapil. To tich ariyo to biro loso. Kabed ni nitie gimiluongo ni party structures. To ka party leaders loso. Kato bed mnano loso gi od fwambo achiel. Okapari ni nitie ng'ato kendo monego bi mawacho gik mopogore gi gima ne party leader timang'owa owacho. Unless nitie gimidwa timo to chunyi okoni ni adwa time to kidwa none ni time idwa ni wache mondo joko timang'owa emotim ni gimidwa no tim ni no. Ichalo ng'ama chiega ng'owa adhola. Mondo koro rami. To kose rami tikode adhola ni to koro kumo chopene watimang'owa tienda ni kata koro mondo chodi. So mage gik ma an kaka nene temo timore. Nikech adira makende. Ata wuonyako ganyo wacho. Ni gin ang'owa. Broad base. Onge kuma gidhiye. Ang'o momiyo ne oparo ne Sifuna wach mane midhiero mano mako Babu na Mwamba? Igeni gima jaduong' neno kobet piny joma tindo ok nyal neno kata kuchung'. So samoro nitie gima oburu gi ngosene. Sembe vipimo gi nyamin. Vipimo gi nyamin. So samoro nitie gima osenano wan wakia ujaduong'. Mabende waluoro, mabende samoro loso to wachiko itwa. Ivon nyocho penjo jagoro ni to ka jokon lit ni kama dak igwe tao to chal ka mano badra badha gi wachni gi chunye maiye. Gi wan kaka jofwambo wacho ga ni wan jofwambo wang'e gik mang'eny. Kata mana barua chali ne nitie mano sendiki. To some mano tamore. Gavana. Sini wacho ni jali temo go kwano mar ngimane mar siasa. Nikech ong'eyo ni 2027 osepar ne jo Kenya nyadi mang'eny. Ni jo matindo gi ema kamoro nyalo biro loko kaka ji biro go kura mbele ka. Koro nyako wach madonjo ne jogi gi jo middle class. Victor, Jeyo wacho ni wach moro to wacho ni go e yor penjo. Koro wacha kanuni god.
nikech seche moko ok ijawinjo ga wacho ka wacho ni ok iwinji to okin ng'ama nie toki ma ok winjo wach kiwinjo youth leader Dr. Oburu Oginga Oloso Wonyakoga mano e de facto spokesperson mar ODM to gi jakom structure mar ODM en ni gin gi party leader gin gi national governing council yes. gin gi Central Management Committee, yes. Kaito gibedo gi NDC, yes. Kaito gibedo gi delegates gi gik makamago eka bende raia yudore mwalo kacha. Kiwinjo samo Oburu Oginga Oloso to mano jakom loso kidwa ng'e kamano taduoki kuma je wacho ni e riwruoge te kata winjruok te ma ODM osebedo godo ng'at matelie kata mathedho gigi en Dr. Oburu Oginga kata ng'iyo mana handshake mar Uhuru Kenyatta ok ibinene kanyo to samoro ng'at mago mbaka ma samoro nyalo romie gi Mama Ngina Kenyatta kuchocho we kora wach ni gik ma ok idwa na wach mago yemba kitokema kapoko kel gik moko ka Sifuna gini yudo mana ka gik moko no osetoki yodwelo ni dinga diri matin Sifuna gini yudo mana ka dinga diri no osetoki lakini jambetre madhiga loso e wigi maka William dwaro to kongo manyo ko dwaro jakom ko diri jakom direct to kata gi United gini United ko biro bange poromogo en Oburu Oginga ma en wadgi nga Raila Odinga en wadgi Raila Odinga maduong kende family bende bas family bende en yemuduong en maneno Raila ko duong e weche mag siasa lakini ko gike weche mag family tinge ni siasa is about interest siasa bende chakore mana gi family ni wan kaka jogo inga to wayude ang'o tumwelekeo mar party chalo nade koro miyo gimo Oburu Oginga wacho ko Oburu kawuono chiew mo wacho ni broad base ni okwane katero wa maber baba ngeni gino rumo mana kaka nobu ne jipo ko ka Dr. Oburu nyocho loso kaene nyasi moro e kanisa e county Masia winja nena nyakora Mugajwang his right to speak his view. I also have my right to speak my views. And my views are that the arrangement we have with the Kinyakwata government is an arrangement which was made by the party ODM. And if you are a spokesman of ODM and you want us to come out of it, can you please officially put it to the party there so that you tell us and we shall move out if our party leader tells us. Dr. Oburu Oginga, Senator ma Siaka Loso kanyo. Governor, wachne puniti kuomi. Kuwuoyo, mane chung mar party podi? Mane chung mar jakom bende. Okay. Ting'e ni jakom kaka ng'at motelo ne party, to telo ne dhano oganda mathoth. Nitiere weche mang'eny moko olosi ga direct. Kineno ka nchane ago mbaka gi Gaucho achiel kuom rawere mag party to kona ne gisomo ga body language mar jakom chon ni ka gineno ka jakom mulo wang'e kama ni ko mulo dereyo to yuwi to giseng'e signal momiyo gi ni kiny ng'ato ringo Gaucho kona ne kineno ko mulo wang'e dereyo ok owuo to kiny ng'ato ni ewi koke gima timore ODM ka en ni ODM yekore kendo piedhore kanyoe
to samo yiekore to piedhore ka nyoyo ni mana kaka Jay wache nitiere rawere matinde e ODM ka ma jotelo machalo Babu Owino gini machalo Caleb Amisi gini machalo Sifuna ma jo yiekore ging'iyo mbele margi to sama ging'iyo mbele margi nitiere jodongo bende machalo Dr. Oburu Oginga gini man gi interest mar party bende to margi bende gin godo mana kaka iwinja nyisi ni siasa en gima ng'ato yude. Koro Sifuna bende ng'iyo to en ang'o moyudi e gini to endaloge ma mbele chalo nade nikech ineno ka bang' koloso ni to ODM executive director Uduro Ng'wen ochiwo statement ma oriwe lwedo en ochiwo statement cha kaka executive director mar party mochung' ne secretariat mar nyiso ni party en achiel to gima wacho cha bende en adier nikech typically on paper ng'at monego beni loso e wi ODM en secretary general. Koro ineno ko bedo tiyo ga lot of tiyo gi lony mare ma oko contradict nikech ko contradict to wan kaka jo media mane warito iwinja mane warito koro ineno ka odogo umo dug cha to ji adek ni ka miwinjo romo nikech ka samo buru ni e mesa to tok mesa ne ibiro yude Uduro Ng'wen kapok inwang'ie Sifuna nikech Uduro Ng'wen brief jakom omiye briefing on a daily basis kaka party chalo nikech en ye motel log tich mane momiyo kineno jo fwamo ndiko kache tidungo ni ODM boss ipenjori ni boss mane to kendo jakom beni ne jo mokia jeneni en boss ma secretariat ni o report directly ne jakom on a daily basis ni to party chalo nade chairman wa kama oseringo ngane dwa donjo ngane dwa biro kakitayo party pile daily affairs mag party ni elwet ED mano kalure gi katiba mar ODM to bende katiba kende kata kaka chike matayo duod buche pacho kae dwaro ni nyaka gibed gi executive nyaka gibed gi directorate executive matayo weche mag party osara ichulo nango gik ma kama gitimo kaka ing'eyo ni bende ginwango omenda mar yore mag accountability no office mag ODM ochul nade gik ma kama giringo koro miyo ODM nigi structures ariyo in terms of management koro structure machielo ko Sifuna wuokie cha koro macha wing mar siasa koro kineno jakom nyo wuok moloso Victor dwa wacho ni ka we mondo anyisi kendo kiwinjo ni yore miriembo godo jalaw nindo thoth jalaw nindo oriembo nang okobrom na achieng' mogedo thurgi koro nitiere jok matimbe gi richo okado wacho ni kendo ng'egi kech jebe yande no ng'egi ndalo moko ni ka ng'ato dwa lawo jalaw nindo to oteno tachiel obed Nairobi ka kata dala to odni oko ng'ade tineno kudhiambo ka gik saa 3-4 to biro gi wendo mano dalili obire gi wendo manyako to kata ka en nyako to bire gi wendo madichuo to une odni to oko ng'ade mano dalili babu nyisi ni tigi wi nekye ing'e ni nindo ni otieko tidhi lawo nindo koro ka nindo ni otieko ndalari adek moluore baba donki manyo makama okokoni koro kika dhi matute mano ke nyithindo chiegni loro sikul gin tie yo machielo en lal go ungu saa 3-4 baba ng'ani pok oduogo pod obudho go mpaka kowadgi tini ng'eni se biri rite dhoth ang'o biro saa 6 ofungu bok oloso ni mondo ibed gi mari penjo bok nyal penjo nikech jalaw nindo muol pile kaka nyisi ni anyise mani baba kaundu wibe to odwa wil koda ni an ang'eni kata nyoro wino wila kiani ginene abiro chalo gima achale gima paro ni mar ariyo en keto ni odirot kamini ndeni odwanye makako kete nindo ni bedo matek samoro yude ka kano ogolo oduma e beginen e puothe koko ol kai ma koko suso gi to saa 3 otieno kori biro konye suso oduma gi ma mutie kien saa 7 e kininde kai to kin idhi macha ko ngono lum igero odi nyakiti gi wi ichaka ngol mago timbe adek mago timni gi jalaw nindo otieki koro winjo ka youth leader
ogolo ngero moro ni gima notimore ne Namwamba. Yes. Matieni gino nong'eyo. E siasa gik moko ok timre atima. Gik moko ok pore. Kawuono Sifuna kigolo Raila Odinga, Sifuna en ng'a? Sifuna kigolo Raila Odinga, weri gi ODM. Sifuna en ng'a? Koro nitie yore ariyo manka. Kaka nene. Aidha Sifuna itiyo go mondo gwe dhoth. Kech gigi bende gin siasa. Ng'ama tiyo kode to kadwa wacho, inyalo ti kode mondo gwe dhoth matiene kako medo gweyo, e kaka ODM medo dwaro kuonde mamoko, ndo gineno kaka gini be, mondo medwa mamoko. Ingeni kata lemo moko bende nitiere nyime ka moko ma pod ok opogo tieki. Magi PSS moko pod nitiere kanyo. Koro neno kaka gini oridore ka nyathini dwani mondo wawuogi gini, tineno ka ridore. To kopo nono no wuok gi wiye wuon, gi pache wuon, mokalo gimokego ne ya joluone kaka no dwa dhicha, to ndalo getini e ODM. Ni neno kaka joka no pudho Magerela ng'ato. Koro bedo ni ne podo kacha mogiki kamogiki ni, to en bendo ng'eyo. Sifuna bong'eyo line moko nyal kalo. To kopo no dhi ahinya ni pogruok ni e kinde, nikech Victor katiko mondo awene keno ombok wiye. Ing'eyo jakom no wacho maber gima nomiyo obedi winjruok gi William Ruto. Mana dier. Bang' ko wacho na dier ong'iyo jowa osetho. To king'iyo sirikende mang'eny mosebet chien ka nyaka mar Uhuru, onge gima nosekonyo godo oganda Luo ahinya. Mi nong'iyo wacho ni donge wanyalo change pattern. Mana kaka nwawacho kae to BJJ jawacho pile. Namba ne gisombo gi malo. Juma ka juma pod wanuoyo. Ojawacho ka ni pap ka din change pattern. Mi jakom no change pattern. Koneno ka nyithiwa inego ka yuech. Makisumu ipielo bila pielo gi apiela. Mo chako neno wacho ni we wa change pattern between now and 2027. Mo wacho ni akucho to kwang'eyo wabiro kala ora kwa segi ke daura. Jogi nyise ni njakoma wacho pong miri uo pong. Nyisa to ko ni kasecho petie miri ukune ka biro ng'eno pong wayoro giye. Koso wayoro gi tielo. Koso wadhi yore nang'o. Koro macha to we kacha. Koro ong'iyo ni to sani ang'o ma wanyalo yudi kind riwruokwa ni gi William Ruto. Ting'eyo ni king'iyo oganda kata kuma Sifuna gi mamoko, neno ni samoro winjruok ni konyo mana ka Luo ahinya. Dibendi mae gimomiyo thothne kowuoyo to jo tend migepe ariyo ema ojatalo ga ahinya. Obed Mbadi, obed Wandayi. Yes, to seche go to wiye wil no paranya bende ne kanye. Ni e sirikal no. Wiye wil ni Mudavadi e jatend migepe ma bende orwa maya kocha. Mago podo kineno ko wuebe okinemo rido. Sakaja ticho tamo Nairobi ka. Kama entiere senator. Kikidi kata mabor. Nairobi ka kineno ineno kaka Nairobi chalo. To eni senator maka. Onjaore. Nairobi onjaore mugik. To eni senator monego be no hold Sakaja accountable. Ang'eni kwa wacho kama to Sifuna biro ywak nwa mule, nwa tuomo dende. Tadiri mo wacho. Koro podo ko hold kata mana Sakaja mo wadhi gi Nairobi ka to account etich motame timo Nairobi ka. Koro king'iyo tido ka lweny modhi oyaw gi ODM. Kapo no chomo lweny no tir. To samoro ndalo ge mana kaka iwinjo youth leader loso no nyalo bedo ni chiek kabisa. To jakom no setemo miye thuolo. Jakom otemo miyo Sifuna thuolo mondo nyis ni nitiere demokrasi mar wuoyo gi mar go mbake ODM ka. Mak mana ni bul bende kogo ahinya. Koyoki ahinya. Koyoki ahinya to nyalo muoch. Wawe ne nyakwar Peres Mboke. Nyakwar Peres masigan jala onindo. Jakiti gi wi. Bunde moko be nitie ma kigo ahinya ng'eno be nwamielo ramogi dance. Kigo ahinya to medo ridore. Muya moro nitie madhi ma jaso iye kacha cha. Makoro toke koni yudo kendo ridore makoro kigoye to kendo mitne koro nitie. Koro mago be nitiere. Gisewache apani adwa mana medo wiye matin. Ing'eyo ni kinyalo paro higa mar mane ogwede e Kasarani. Ne nitiere kweth mar rawere motegno ahinya ODM mano wuok. Nyaparo kineno mabende ne nitie wach moro mano biro ni Kalausi. Mabende ne nitie rawere ma kata jotelo ma David Chieng, Agostino Yugi Neto,
kaachiel kod Silvans Osele ne nitiere ne giluongo ni nen Sega Declaration koso joner tinyalo paro ni mbino notegno kendo anyalo paro kineno kane wago mbaka gi wuonwa makoro sanindo to ne owacho ni to nyithindo gi sani ubiro matek manade udwa dhi gi duond buchwa ni kech ng'eni mano ne girgi mano girgi to amene nangere ni agini to wang'ni tapani kijende madong' kode to seche moko iwacho ga ni ng'wech jomatindo nyalo ringo ng'wech to wigi wil ni nyaka to pod mak badi kiywayi tiwe ni tol kidhi. Koro aparo ni kinde cha samoro nobiro morem maneno gima notimore kendo bang'e to kineno kata bang' kane midhiero manosetimore Kasarani bang' kosegwe depe to duol kata mane Raila Odinga notiyo godo noken mar seyo kata mana rawerego ne en mar seyo joma nobiro kanyo mogwe depe ni mano gima ni kare ma duond bura mar demokrasia onego bed ni otimo yiero e yo makare. Koro mago to pod inyalo wir nikech koro en kod ting' mar neno ni ok owacho apiaya ni odwa ni mondo pogruok obed e duond bura. Koro kiduogo chien king'iyo kindeno to gikone wabedo gi mutni ma bang'e to Babu Namwamba nowuok e telo to nowuok e telo kendo ne nitie thiano bende ni e iye to bang'e tineno kama siasa nodhi okete. Kiduogo chien weche ma osebedo ka wachore mag Sifuna to kod ji mamoko bende ni duond bura mar ODM bende moko gi maginyalo yudo kaka ginyalo rocho duond bura no mondo bi obedi mano manyalo ng'i agenda margi kendo winjo gima giwacho ma ok oluwore kod kaka ne itimo gik moko kinde machon. To asebedo ka wacho kata me grube ma wantiere gi ni mana pinjo je yo wache nitie joma ka oloso ting'e ni mano fuolo mar kuku mar telo mar ODM nikech duond buche gi chalo mana ka kambi kambi king'ore mana kembe mag waindi nitiere muidi ma samoro nochako kambi ne higni machon to pod ngima to nyithinde nitie to nyinge me pod yudo ka pod nyinge ma nying kambi no makata wuode moro biro mana kawo nyinge cha to pod tiyo ga tie to en e wuon kambi koro kembe gi thothne iyudo kata ka kono samoro wuon go ka osenindo kata ko wuok eka koro winjo ni nitie ywaruok kind nyathi makama koro ji lare to sama pod wuoro nitie to thothne iyudo ka poni gimoro katimore marach to wuoro biro iting'o duonde to wacho ni ma gima to kambi pod chung' en achiel. Apani mane mosekonyo ODM nikech duol osebedo ka nitie achiel kata obedo ni samoro ji kere to bang'e tinno kigolo ng'ama dwa keyo ji cha to dong' gimoro achiel siro mochung'. Mano osekonyo ODM kipimo kod UDA, kipimo kod DCP, kipimo kod Jubilee gini omiyo magi osebiro ka biro to dhi. To king'iyo kendo sani Raila Odinga wawacho ni en ema entiere kod nduma to en kod pala e lwete. Onyalo yiedho nduma no, onyalo ng'ade diere kata onyalo weya ni en gi pala koni nduma koni pod ong'iyang'ia gimoro atimo kode. Onyalo biro akawo okang' mar tiyo gi nduma no higa manyien kata mana dweche manok mabiro. Koro en e wuon nduma. To twak mar Edwin Sifuna king'iyo kata kowuoyo gi mirima ma entiere godo gi chwang' ma entiere godo to king'iyo ji mamoko ma obalo kod wechegego to nyisi ni chal ni en mochung' kende nikech kata kare bed ni en ojanja moro moketi to kapar ni no nyalo dong'ie kende ma kuku mar telo mar ODM duto te ochung' konchiel to en ochung' kende. Samoro do miye kata ji moko 2-3 ma giwacho go dhok achiel to joma moko dong' koni. Jakom mar duond bura en Gladys Wanga. Gladys Wanga ochung' koni, jolupo gai mag duond bura bende ochung' korka Gladys Wanga kono, jotelo mamoko gi bende ochung' korka kono, en ochung' konchiel kende. Donge Osotsi Viga Senator ni kode? Ma kaka to ne mana mbaka mitemo wirgo wi kama ne ji nitiere. Kaniba misi mabende challenge makoro kiwacho telo motegno matayo ODM. Yes. Telo matayo ODM. Ochal ka gima en kende. Chal ka gima koro chung' kende. Nikech kata mana jatelo ma nitie National Assembly Junet Mohamed. Kiwinjo koloso nikech ene mochung' e low party bunge kacha. To chal ka gima wacho gima party ochung'ne. Ema miya ng'isi niya Sifuna ochung' tenge. Kech kuku mar telo mar ODM bedo piny to giwinjo ni mae dhok mwadhi wacho, mae duol ma wadhi wacho. To kiwinjo kata Raila Odinga kane wuoyo ok owacho ni Sifuna owacho gima ne wawinjore kaka ODM. Owacho ni Sifuna nigi ratiro mar wacho pache.
nikech ODM ochung'e mise mar demokrasia mar ni ng'ato nyalo wacho pache mak mana ni ka intiere lemo mar telo to koro nitiere kaka ringo tichopo nikech koro in ichalo ka koro rameny ma gima koro menyo ne joma moko yot luwo. Koro aparo ni kata mana wuoyo mar Raila nyisi ni en owuon okawo weche Sifuna kaka weche Sifuna owuon mok mag duond bura mar ODM mak mana no paro ne ji ni en to e jawache lo ODM to mak mana en kod ratiro mar wacho pache matiende ni gik mano wacho ka gin mag ODM gin pach Sifuna nitiere mise mar ODM osebedo kochung'e miwacho ni demokrasia mar wacho paroni kiwango ma ng'ato nyalo wache pache machwe chop kama koro iwinjo ka jomoteno ogai ma duond bura ke kode nyisi ni nitiere kama iwacho ni red line moro makwar mosekadho nitie kiewo mosekadho ichalo ng'ama koro samoro yoro pi tikia ni mil polo bende nyalo biro samoro amora makawi koro aparo ni Sifuna an owuon kwa kadho dwe mar 10 igane ka pod lokruok ok obedo e wach mawuok e lewe to samoro ok apano dhi kalo dwe mar 10 ka pod ne ODM mar mane sengo no kamano mano dwe mar 10 itere mabor ero kama nanya nikech wang'eyo ni juma ni CMC onego beni bedo gi romoro mar poro weche mag party kingi kod sirikal mar UDN to chien kocha e wach mar kaka iwacho ni samoro en gol ni nyalo gol gi structure mar party koso en mana lepo kaka jomoko osebed ka ilao koso nango nikech weche ma Sifuna osebedo ka wacho gi ok en mokwongo ka Jay Bonyo no wacho cha nyaka ne winjruok ni ketie tem chal gi mosebedo ka oringo e reru mopogore gi party mar ODM kabisa chal ka gima Sifuna owuon ne kaka ne wacho nitie kwan moro Babu na Momba kano we bedo jagoro mar ODM bende nitie gima no yiere piny Kenya ka no budho to kata sani ing'e kuma intie biwinje bing'e nyocho pone lemo kaka jambetre UNEP headquarters kae kama entiere bas Magerero Langat kano we bedo secretary general mar ODM tindo lal poka winjo umbe ODM en chama maduong' kik wawuondre to chama ji mang'eny miyiero nikech weg party nikech weg party go ema wacho ni ka wadwaro ng'ane timie ticket to kosemi ticket to gibiro campaign ni to kagise campaign ni to jopiny neno ni party oheri wuon party oheri ine ma party dwari tieri Senior adu mana ng'adi matin nono ka ODM ne pok owuok gi tende mar keto winjruok gi UDA ne waneno ka jod bura moko masanja no timo limbe State House mano wacho niya yiero serumo wan gi sirikal manyien wanyalo tiyo kode nobedo wach ma jomoko nondikne nyaka barupe malija ahinya ka ne en demokrasia ka ken ni wacho chani ma en party ma oguro mise weche mag demokrasia ang'o ma koro pogore gimo pogore en niya ODM e kinde cha ne balo nok gi yie gi yiero mar William Ruto to nitiere gik magene wacho ni sirikal nok tim maber ndalo go ne nitie maandamano mar ngima matek yes maniluongo ni Sufuria movement gifungua saba kale ji ochiko kanodhi gima nowach mokwongo en ni party nokomiyo gi thuolo mar dhi bedo gi twak gi jatend piny mondo giwach ni gin koro gidhi tiyo gi jatend piny mar ariyo party ne neno ni gimomiyo ne kawogi mondo gidhi gilos gi jatend piny en nikech ne nitie gik mane important mane timore e bunge ka mane Kenya Kwanza dwaro numbers morome mondo gikal gigi emomiyo ne gikawo ang'owa jogi to ka koro party oduogo bet piny mowinjore mokoni koro
wanyalo tiyo gi William Ruto gi Kenya Kwanza mare to ne neno kaka ta cases mane koro Ojenda, Gideon Ochanda, Mark Nyamitagiri nini notimang'owa nolal miru nikech koro party bende koro timang'owa no sanction no puodho tudruok mar ODM to gi Kenya Kwanza kata gi UDA. Okay. Kapok opuodhe to en makosa nikech nitie gimiluongo ni party discipline. Maki wacho ni uniform ma skunde ni en rambulu. An kasomo Bondo Primary School noarwako uniform ma shati nen checked ma blue gi white. To Nyasa to nen navy blue. Tala no biero sinapanga negirwako keni machane red ta keni nen maroon. To gi shati mabende checked maroon. Onge kaka in ka wuok Bondo Primary School tadwa dhi bete class sinapanga gi uniform mar Bondo Primary School moko penja nito bende mibiro sinapanga kani gi uniform mar jobondo bende jobondo ng'e ni biro ka ineno to nikech samora bere opira to jo sinapanga to rwaka nikech adhi loyo ne gi gonde sama koro watugo ndalo chane wan gi gimoro ni base ikidhi e zonal nikech kwa tugo base ka watugo Bondo nyaka Sumbi sinapanga gi Uloma koro mane timore to ka koro ji dhi e zone tikwanyo jotugo Jabondo golo goalkeeper, jo sinapango golo midfield, jo Uloma nigi strikers, jo nyaka Sumbi ogo igolo to koro team bedango amanyuanda. Koro mane matimore sani? Broad based. Jokano dhi awanya. We kama wambugo embaka nitiere bites moko Stafford. Konyalo tugo mondo gi nitiere liel moro Kabonyo Kanyagwal. Yes. Liend mine MCA Manyabonyo Kanyagwal. Mabende weche gi no wachi ni to kako ganda. Ichapo wiwa ni nitie ng'amoko hero gik ma oganda wayudo koso enang'o matimowa. Nikech mana kaka Keno wacho to Fredo wacho. Jagoro mar ODM ni lweny mokao gi jotend migepe ariyo kende emosiko wacho. Opiyo Wandayi to gi John Mbadi. Okay. To nitie jotend migepe mang'eny. To nitie Nairobi kama onego oversight. Mabende okotima ng'owa. Oversight. So, Stafford, kwa nyalo yudo bites go? Warito wijo bites go nyakwa mbajo? Pap ni wang'anyo oromo wa. Nyido matin ni wakome uru mondo wakauru cham waduoke dero. Pingo sirkal tek wabe waol gi ng'anyo jomoko biro ng'anyo. Ruto bodonjo odhi tieko hike 10 odhi. Kako oganda nyaka wapenj ni sama otieko hike 10 wan wachung' kanye. Ok wanyal keto ni hike 10 go wadhi bede ndara kata wadhi pingo to omdhialo oganda wa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo oganda wa. Adwa ni ka wadok e mier wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje mara iloseketo wadonje ni we cannot go out. Magino timore e kinde nyasi Marco e kariyo Jagoro mungiro e migao mar arita maye Dr. Raymond Omolo kanyocha odhi e liel moro yo Kabonyo Kanyagwal kocha kowacho ni koth ma ng'idone ema oganda luo nego beni tiyogo ka komo kendo bang' komo wan gi geno mar keyo mondo dere opong' kod cham e puothe Nyakwar Mgajwang'. Ji nyakalo patan wach lipod mar Isinia. Gima katibu wacho kanyo ma important en ni sirikand ni osedhialo oganda luo mohingo sirikande mamoko. Dibed ni dhialo modhialo godo oganda luo ni ema rach ne jomoko. Emomiyo gini ok ber negi. Nikech nyaka wayinjre to bende nyaka wayie ni e kind higa achiel moaseneno ka William Ruto to gi Raila Odinga tie twech achiel. Adiera makende en ni waseneno gik mang'eny kendo mabeyo.
Kata bed mnane sirikand ni nigi gik motimo moko beyo manyaka kwer. To king'iyo piny Luo, king'iyo kata welo mitime sirikal, adira makende en ni wadwa yute. In fact, mbaka moro nyawago gi jomoko kamoro makoni tich abich ka gazet notice dwa wuok. Tineno mna ka jaluo dich ni bendi sayude ang'o manitie gino. Nikech welo biro, obed University Council, obed board mar parastato, ng'akani yude kanitiere wuod Luo kata nyar Luo moro manyinge nitie gigi. Dibed ni magi ema miyo jomoko neno ni gini benefit mna jaluo kende emomiyo gino ok gidware. Make mana kanyo penjo maduong' mokalo nyakoro Mogajwang', dibed ni jomoko chal ka gima omako ne oganda Luo nikech kamoro lemo ma oganda Luo oseyude sirikand ni mar king'iyo kaka ji nogo kura yiero mar 2022 oganda Luo ne oko gocho ne jatend piny William Ruto kaka ne iparo, to kata kamano neno ka gima giyuto e gop jomoko. Ma en kaka waneno kinyi makawuono med mana go kodwa mbaka nyakoro Mogajwang' SMS bende wabro somo ka mana bang' kinde manokene ni saa 3 kokalo gi dakika 2 mar kinyi makawuono ma en kaka wanene.